Nyakwaromogi Ajwang dakika en 15 tok sadek mar okinyi machiegni e chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Kata kamano antiere kae mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo mago weche mwaluonu machiegni e kor gwenge duto ma pacho kae. Weche minyalo bedo kod geno na ibro bedo ka iwinjo kendo ineno matut e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Ka wachako Nyakwaromogi Ajwang chal mar fwambo, jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono chako ayanga mano chenro mag yango chenro mag dongruok mopogore opogore kata chako limbe mar yango chenro mag dongruok mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay. Mano motelo ne nyasi mar Madaraka mibobed ka ibago e kaunti ma Homa Bay tarik 1 dwe mar 6 mano ma higani mabro bedo chieng' Jumapil. Nitiere chenro mag dongruok mopogore opogore mobobedo koyango e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono kendo jofwambo magwa mayudore e kaunti ma Homa Bay bro bedo ka luwo ni gin chenro mage to wabobedo ka wayango ni godo achiel ka achiel. Ka bende nyaka sani ijiwo jo kaunti ma Homa Bay mar mondo miyo ikre yo makare kendo bio chop ka romre margi mano chieng' Jumapil e alap mano mar Raila Odinga Stadium mayudore Homa Bay kamibo bed ka ibage nyasi mano mar Madaraka Day mano ma higani. Omiyo e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere limbe mare e kaunti ma Homa Bay to wakwayo oganda mar mondo miyo rwake e yo makare. Kapod wantiere weche ma pod otudore kod jatend piny Kenya, wang'eyo ni kinde ma obobedo kodhi limbe mare e kaunti ma Homa Bay, e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono, jatend piny Kenya William Ruto bro bedo kayango kata yao mano udi manengo gi oyueyo e kar dak ma Makasembo e kaunti ma Kisumu. Ka bende ibro bed ka otene kanyo kod ogai mar ODM Raila Odinga. Bang' mano bende obobedo ka odhi yango mano udi manengo gi oyueyo mano mayudore e gwengego mag Otonglo. Mane miwacho kanyo ni NLV Marina Development Project mane kar dak mar Otonglo e kaunti mano ma Kisumu. E kinde ma obobedo ka oyango udi mago ma Makasembo, udi ma Makasembo go gin udi ma ogera kod lap fanda. Ka bende nyaka sani entiere kod blocks 6 ma oting'o kanyo udi 2340. Ka bende entiere kod wanyalo wacho ni entiere kod lwasi makare ahinya kendo obobedo ka ochiwo thuolo mar mondo mi jodak e kaunti ma Kisumu obed kod lwasi kata aluora makare mar dak e kaunti ma Kisumu. Wach machielo ma bende waluonu mineno kae ma en Attorney General ma pacho kae mano Attorney General ma pacho kae mano Dorcas Oduor. Odiochieng' ma kawuono Attorney General ma pacho kae Dorcas Oduor obobedo ka oyango mano chenro mag sirikal mago mag chwalo chike pacho kae kata gino miluongo kanyo kod dho ngere ni Government's Critical Litigation and Loss Mitigation Review Committee. Mane committee ma Attorney General ma pacho kae Dorcas Oduor bro bedo ka yango odiochieng' ma kawuono maneno kaka inyalo ti kod chike mag sirikal e yo makare ahinya nyato mago ma otudore kod wechego mag geng'o wanyalo wacho ni lal mopogore opogore ma bende nitiere sirikal. Chenro ma kamano bro bedo ka timore kar saa 4 mar okinyi ma kawuono. Wach machielo ma bende waluonu achiel kachiel en kotudore kod tudruok ma migawo mar thieth obedo godo kod kambi mar Roche mar neno kaka inyalo bed kata inyalo los mago yedhe mag kansa manengo gi oyueyo. Kodiochieng' ma kawuono migawo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae kata Ministry of Health gibro bedo ka gidonje winjruok kod kambi mar Roche mar mondo mi gine kaka ginyalo donje tudruok makare maneno kaka inyalo duok piny mano nengo mar thieth mar kansa inya to mano kansa mano mar thuno ma jamako jo Kenya mathoth ahinya e pacho kae to inya joma mine. Ka bende jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae Adan Duale ema igeno ni bro bedo ka telo ne chenro mano mar keto winjruok makare e kind migawo mar thieth kod kambi mano mar Roche. Par ni kambi mar Roche en kambi ma osebedo ong'ala manyime mano mar neno ni olos yedhe mago mag kedo kod kansa e yo makare. Wach makamano bro bedo ka timore odiochieng' ma kawuono Afya House bore Nairobi ka kendo wabobedo ka waluonu godo achiel kachiel. Wach machielo ma bende waluonu en kotudore kod mano chenro mar kawo pach jopiny ma bende kamiti mochung' ne wechego mag omenda yod bura mamalo odiochieng' ma kawuono gibro bedo ka gidhi mbele kod kawo pach jopiny ahinya to kotudore kod wechego mag finance bill kata paro mar chik mar omenda mano mar higani mar 2025 kachiel kod virtual asset Providers Bill mar higa mar 2025. Ka bende chenro makamano bro bedo ka timore The Age Convention Center
mayudore South C bore Nairobi kae. Chenro makamano en mar kawo pach jopiny kotudore kod finance bill kaachiel kod bill machielo mano mar virtual asset providers bill mabende ijiwo jopiny mar mondo mi obi ochop kanyo mar mondo mi okaw pachgi kotudore kod bill makamano kata bills ariyogo. Wach machielo mabende pod wamedo luonu odiochieng' manyoro nitiere mano wanyalo wacho ni ote mano chopo ne jo Kenya mano kotudore kod tho mano mar jandiko marauma mano Gungi wa Thiong'o makono wito ngimane e pinyno mar Amerika kaluwore kod familia mare nosebedo kod chal mar ngimane ok osebedo makare ahinya, osebedo ka otuore kendo osebedo kod tuo mopogore opogore mano moriwo nyaka tuo mar nyarogno. Wito ngimane ko ja higni 87. Pod wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mare kabende jaloso elo familia mare makoro irito mar mondo mi obi oyang' ni to en chenro mage mabro bedo katimore mano motelo ne kete e kar yweyo mare mogika mibo bed ka iketo godo Gungi wa Thiong'o mane en jandiko nondiko buge mopogore opogore pacho kae kendo ang'e ni inya Kwaramogi Ajwang' kaachiel kod an wabedo kod thuolo mano mar somo bugege mopogore opogore kaachiel kod kaka ne entiere ong'ala manyime ahinya to e kedo ne ratiro mag jopiny kata mag kedo ne ratiro mar oganda e gwenge mopogore opogore. Wakoyo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe. Wach machielo mabende waluonu e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono wang'eyo ni dwe mar abich higa ka higa en dwe mabende ojapuonj jopiny kotudore kod wechego mag dang'ne mag paro. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono reporter marwa e kaunti ma Migori mano Jojo mobro bedo ka oluonwa sigana mopogore opogore kotudore kod kaka ipuonjo jopiny kotudore kod wechego mag dang'ne mag paro nikech dang'ne mar paro en gino ma seche moko ka ng'ato kia to ok onyal ng'eyo kaka onyalo relate kata kaka onyalo loso kod ng'ama nitiere kod dang'ne mar paro. Gino miluongo kanyo kod dhongere ni Mental Awareness Month en dwe mar abich ni mowinjo bed ni ipuonjo ji duto mar mondo mi gikete ong'ala manyime chala mano mar paro margi kata mar mondo mi gine kaka ginyalo kata tudore yo makare kod jal manyalo bedo ni onge kod paro makare kata jal manitiere kod dang'ne mag paro. Obo bedo ka onyisowa matut kotudore kod puonj mopogore opogore ma ichiwo ewi dang'ne mar paro. Ka watieko chal mar fwambo Nyakwaramogi Ajwang' otudore kod chenro mano ma jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Georgia oko bro bedo kar luonwa. Riwruok mano mar Collaboration of Women in Development odiochieng' ma kawuono obago romo gi mine ma Mombasa mar mondo mi gitwagi ewi chenro mar jiwo mine ewi weche mag ohala kopogore kod weche mag ohala wechego mag telo kaachiel kod wechego mag dongruok mibo bed ka ipuonjo joma mine e kaunti mano ma Mombasa kod wechego kaka joma mine nyalo bedo e ong'ala manyime mar kedo kod lwenje mag kit chwech gino miluongo kanyo kod dhongere ni gender based violence. Jafwambo mar e kaunti ma Mombasa Georgia oko bro bedo ka luonwa chenro makamana achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Nyakwaramogi Ajwang' gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo kinyi ma kawuono kata kamano jofwambo magwa pod ogoyo tach e kod gwenge mopogore opogore mar neno ni wach kotuch to wakelo ni godo achiel kachiel. Omiyo yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani bang'e to nyawadwa Sharon Ong'ao bro bedo ka tayi e twak e chenro mar mbako romo kik idhi mabor.